Penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Amosini iriyo nade misawa mate ye chendo ni en Andruth Otieno kenda duoko ni erokamano makende kuom bedo kodwa odiechieng' ma kawuono. Kaka wachega pile pile ni ngima en mwandu. Tiende ni kapok irito gimoro amora ikuongo irito ngimani. Antiere gimoro mang'eny mokalo ni wendo na kendo daktari osechopo e studio kaka timega pile pile abomiye thuolo mondo miso ni nyinge ng'a en laktar molonye weche mage en wuod kanye kato wadhi nyime twak achiel kachiel. To bendo ken wenda ahinya machiegni daktari. Kamano Ruth kona iluonga ni laktar Primus Ochieng' anan jakano machiegni kanya masari akacha e dala to athiedho tuoche miluongo ni tuoche mag kansa mabe tinde chando ji kabisa gi to hospital mathiedho en hospital maduong' mar Kenyatta to kendo an lecturer ma University ma Nairobi to gospende moko gi bwadhiye. Amor mar bedo kodi daktari ka higa poko rumo mondo wagoye mbaka nikech ing'eni seche ma higa dhi rumo kama ji mang'eny bedo ga kod paro mopogore opogore ni ponono kata kobedo kata gik mang'eny wadwaga ni mondo mi wang'e. Wasimulo kansa mopogore opogore mang'eny mokalo. Kinyalo paro daktari ni wang'eyo kacha mar wang' kae to ok mano kende ni wang'eyo kacha wasemulo kacha mar chuny kata liver, wasemulo mar lep, wasemulo mag dhok, wasemulo mang'eny mokalo. To nitiere kidieny moro mar kansa mapok wamulo daktari, mano mar choke. Bende watiere ga kod kansa mar choke. Kansa nitie kansa mar choke kendo en kansa ok ong'eny ahinya to entie to thoth ni kansa ni omako joma tindo to thoth ni en kuom joma juwuoyi ma pod rawera ma kar higni chakore 5 kae nyaka higni 25 kanyo pende mong'eny kabisa. To kanyo ing'eni ni sama juwuoyi gin jok ma sane ma koka gidongo gilaore giringo giero tugo kabisa omiyo samoro nyathi nyaka kata bedo gi kansa ni to kinya paro ni en nikech mokwongo en otin. Gin jok mobe thoth ne giero inyore gi onyagore piny samoro kata ogore piny to pama ni mano en mana kama no inyore kare tuoni mar kansa ma chakore kama. Koro en kansa moneno kabisa kobiro ga lit nikech ji mang'eny aparo ni nyathi ma kar higni 6 8 nyaka 20 kanyo mago jogin jo secondary, jo university, jo primary ok ginya bedo gi tuo mar kansa. Kanye mondo to joma dongo bwasa moro wanene matin. Mama en ong'eny mana kuom rawere mong'eny. Debede ni ang'o matimore momiyo ong'eny kuom rawere? Rawere ong'eny nikech sama ng'ato en rawera ni eka choke ne dongo haraka sana. Ing'ino ka nyithindo kanye makoro choke donge kabisa. To kanye momiyo koro sama choke dongo haraka no mistake bede mang'eny aito kansa wuoke nikech ni kansa en na tuo machakore kuom dendi kuom cells mekigo. Erokamano ahinya mathoth ne higni 6 ka nyaka higni 20 wach kana 5 kaka dhi nyaka 25 kanyo emong'eny kabisa. Adwani mondo mimulnwa mana ni kansa mar chogo en kansa matimang'o nikech kaka mar wang' ni pimonwa ni en ochamo kidienje mopogore opogore mag wang' kaka mar dhok onyalo mako dhok kamoro amora. Mar chogo ni en otimo chogo nade? Koro kansa mar chogo onjako dongo chogo. Chogo dongo ga. To kama chogo donge kabisa kuom rowera en kar deni kai. Kar chong kanyo. Kata kar bat kai. Kata choke mar ondingi. Mag kuma choke wuok. Kuonde go be ma kansa wuok kabisa. Koro gima chakore ni chogo en kaka otegno mochalo mana kidi. Dobed machalo ma picha maneno kanyo. Kaka picha machalo kamno. Koro ma en chogo mar dhano, ma en chogo mar tielo, mamalo, ma to ma en kar chong no, to ma koro kadhi e chogo ma chien to magie tielo. Koro kansa ni ochakore mana kama chogo teke ni. I chogo en ondhudho. Nitie be kansa mar ondhudho ma beto pogore gi kansa ma wuok kawuono gi. Magi en kaka leukemia, magi gin multiple myeloma to. Ma wuok kawuono ni en omako mana kar chogo ni kama chogo tegno ni. Koro kodonjo kanyo to ochame aito bedo chogo bedo mayot aito chogo nyalo timo ang'o turore. Koro nyalo dokta ni wuotho kata nyathi ne riembo ndiga tinyo nyathi duogo ni ot ni nyathi otimo nade otur. To thoth ne kendo gibobiro nikech kae ka gimoro kuote. Koro kae kuom chongo kanyi bonno ka chong no chako kuot. To thoth gin kuot mabiro ma ok winjre. Obiro da kuot mabiro na matin. Samo nyithindo mang'eny nikech gin giringo, gitugo, wigi nitie gik mang'eny. Samoro nyabiro ni gimoro kuot kanyo to be mano kobadhe no pama ni dende kuta ma kawaida. Samoro nyabiro ni ka kuot no to nogore ga piny koro par ni kanyo e kuot nikech ang'o gorruok manogore go piny ni. Koro thoth ne kabisa wayudo ka en gibiro ka tiende no kuot kar chonge no kata chogo no tur
to tur nyaka notimo gik motimo ga kawaida kata en football mo matin to kogore piny kata ng'ato goye piny to chogo tur. Ka wang'iyo picha ni daktari pimo no kacha ni thothne ochako ga e kar chonga to ka ng'iyo picha ni waneno ka gima en chogo mabende o kagima oluore kagima chogo luore ewi chogo kama e kakodongo kama mane kakodongo koro kansa kowuon kansa mar chogo obedo mana cells mag chogo no koro cells mag chogo go dongo haraka moingo ka cells madongo ga pile pile koro ka cells dongo ga pile pile mos ma eno dwa donge speed marach ni mbele kabisa emino ka koro kanyo ido ka chogo bedo maduong kabisa to chogo ne makoro neno ni kanyo kuot. Ileto no kacha ni thothne seche ma okuot to en gima onge rem kata matin to chogo kaka ni pimo nwa kaka waduto te wang'eyo ni chogo thothne otek kendo chalo kidi seche mo kuot e buo pien donge ng'ato biro winjo gimoro ka gimoro ok ber donge biro winjo ka nya biro ni gimoro ok ber to ne ka jok momako gi gin joma tindo to joma tindo gi higa mar 5 kadhi 6 jowuoyi gin ga busy body ng'wech tugo koro ing'e ni samoro nyano ni kanyo okuot to nekech nchogore piny ong'e ni kanyo gorruok ma nchogore piny ne timang'o emomiyo kanyo kuot ma ng'ato ok winjo gimoro amora koro kosebedo maduong' kabisa eka koro chako bedo rem kata ka koro ose chamo i chogo no makoro chogo no bedo mayom ma kata chogo no bedo gi crack koke sano koro timang'o ochako kelo rem kata koro duong' makoro ino ko chalo gima nitie bura iye kanyo mano koro gichako winjo rem mose stretch kanyo kabisa. Seche ma okuot ni daktari en chogo to thothne kopogore kod kidienje mopogore mag kansa mosebedo godo kod yetu ake chenro mar penj laktar ka wayudo ga ni samoro nyalo dongo kodhi gi oko to nyalo dongo gi oko kata kodok gi iye bende ma bende dongo gi oko kadhi gi iye mango chop nyaka ondhudho kucho koso to wuok gi oko kende odhi kuonde ariyo owuok gi oko to kendo donjo gi iye momiyo koro bedo chogo no bedo mayom kabisa onyalo tur yes koro dhi odonjo gi iye modonjo nyaka ondhudho ma samoro ondhudho no wuok kanyo mo ochak owuog ondhudho piny ka modhi nyaka malo kucho nikech spread gi through ondhudho no. Kochako chong ka to bro beda chong kanyo koso obro iwacho no nyalo spread modhi kuonde moko to bro beda e chogo mar chong ka nikech wantiere kod choke mang'eny chiemoro nyiso ka ni wantiere kod choke adi e del gi choke mang'eny kabisa kineno skeletal ma dhano chogo ng'eny kabisa tielo kuonda dendi choge momiyo in kaka sani waneni kata wang wi kae wan gi choke demna 30 gi gimoro koro thoth jok maniga gi tuo kansa mar chogo ne odonje remo aito odhi kanye e boyo obo mari koro thoth nyithindo mang'eny wayudo ga ni sama gibiro hospital makoro wayudo ni en kansa mwasipime mwayude no thoth gi ginose ringo modhi kanye e chogo odhi obogi odhudho samoro donje remo modhi obo nikech chogo nigi remo mang'eny ng'eni remo mang'eny donje i chogo wuok i chogo mondo mi chogo oyudango chiemo mondo odongi kesano nyathi dongo koro onyachako bedo gi odoni tin mana bang' thuolo machuok ka ng'ato neno ka gimoro kuot e dend nyathi ng'ato bro wacho kansa ni koso nitiere kuot moko mabende manyalo bedo e choke ponono ni nitiere kuot kaka magi mathoth nyalo bedo e choke kopogore kod kansa gi koro kuot ma kansa en matine kabisa kuot mar choke ng'eny ga kabisa chon wanoga kuot mang'eny ne biro gi tuo miluongo ni osteomyelitis inyayudo ka in gi kata mana sore throat moro kata nigi pneumonia moro kata gimoro gwari kamoro aito tuo donjo nyaka i chogo ma ibedi gi ang'owa infection e iye kanyo ma chogo bed mayot ma chogo kata nyalo tur mano chon ne ng'eny ahinya to nikech nobedo ni tuoche mang'eny no thiedhi koro nwawe germs gi kodonje del budho kabisa tinde gini ok wanene kabisa nikech gimiyo ok wanene kabisa ne antibiotics ting'eny kini gi infection e dendi ji mang'eny tinde tiyo gi antibiotic koro tuo no kene throat kata kene lung ma pneumonia tieke yot koro miyo ji mang'eny tinde ok waneka gine tuo mar chogo koro bedo ni kanye mantie monyo bedo kanyo mokansa momiyo ka wantiere kod tuo kwa odiechieng' ma kawuono ki ng'ato parapara ni samoro koneno ka tiende moro okuot kata tie nyathine okuot mano konyiso ni en kansa oringo dhi hospital no nyaka pim mang'e ni en mano nyaka pim mayud ni en kansa koki nyalo wach ni mano en kansa to mana kaka ilero no wantiere kod gik mang'eny manyalo miyo chogo kuot mabende kaka isepimo no kopogore kod tuoche mopogore daktari ponono ni neno ranyisi mage kuom nyathi to nyalo chich nyaka bedie ni entiere kod kansa mar choke nikech ipimonwa ni bende samoro nyathi ok winj ranyisi
nyasi moro amora, otuga tuga, otimo gigene kaka pile, kaeto bang'e ipo mana ni samoro tiendege otur, ipo mana ni chokene otur, ipo mana ni koro ool, ok onyal tugo, ok onyal timo gigene. Koro gima kaka ng'ama nyamiyo kata wuoro kata ng'ama ng'iyo nyithindo mang'eny biro ga ka gima kuongo gineno en ni tiendgi okuot. Tiendi ma koracham gi tiendi ma korachich chal. Opogore, gichal, ka in normal. To kineno ka konchiel dwa pogore komachielo, mano nego ng'isi ni gimoro timore kanyo. To kansa, kaka wasewacho ga, kansa en tuo mabiro mos. Ok en gima ni neno ni kawuono, to kiny neno opogore. En gima dhi mos. Koro kineno fuond ng'ato kamoro amora mokuot ma opogore gi komachielo, nyaka ing'e ni weche nyabedo marach kanyo. Mana achiel. Koro mano kosedhi mbele, gima kendo samo ineno ka nyathi chako ling'o. Ineno ka nyathi wuotho ga, nikech ka en kar chongi kanyo obro donjo ei chongi, ma koro chongi no ok nyal riere maber. Koro ka nyathini ma wuotho ga pile maber, ineno ka ochako ling'o. Mano be nyang'isi ni chandruok nitie. Chando nyabedo kanyo. Mar adek en ni samoro nyathini tugo. Otugo kata mara oriembo ndiga, ing'e ni chinde nyithindo mang'eny nigi ndikni, kata gi tugo mar football ni. Tiwinjo ni nyathini tugo football, to be onge ng'ama no ogweye, be onge ng'ama odhire, to ogwe mpira to lwar piny to tur. Nyithindo lwar ga piny to gitur. Nyithindo lwar ga piny kata ka riembo ndiga to gitur. Tin nyathini olwar piny to tur. To kendo king'iyo tur kabisa. Mano ng'ino tango miyo tur kabisa, ma en gima ok onego bed ni otur kamano. Manyalo nyabedo ni nyithindo ma wanene nyithindo matin ne higni 5, iyudo ka nyathi otuore atuoya, nyathi chakna no ol, nyathi no ka dende ruma, to chata miye yath malaria, nyathini malaria ni ok rum, miye yath pneumonia, nyathini pneumonia ok rum, onego ng'in ka nyabedo ni kansa moro nyabedo ni otimang'o oponde iye. Koro nyabedo ni kansa mar chogo no nyabedo. Samoro nyabedo ken late stage ma koro chaka ng'o fuolo. Nikech thoth kansa gi dhi e kor, kata kochake badi, lweti, kanye, to thoth gi dhi, kaka nowacho no dhi e lungs. Koro ka nyathi chako fuolo, ithiedhe pneumonia, to pneumonia ok rum. Kesa samoro ka dala kucho omiyo ma nyithindo antibiotics, amoxicillin, expen, gentamicin, makweyo rem. To ino kako aonda ni dhi adhia mbele, onego ing'i aonda no. Onego tim nyathi picha ka aonda ok rum, nikech nyabedo ni ok en na pneumonia ma kawaida, nyabedo kansa nitie iye kanyo, emoketho boye, emomiyo timore kamano. Emomiyo siko fuolore. To thothne en ka ineno ka tien nyathi, bad nyathi, kata kar chogo moro opogore gi del komachielo. Aneno ka nikelo na picha mabende nyalo nyiso wa ranyisi gi, moko kuom ranyisi gi, nyathi ola, iwinjo ka otuore atuoya, dende sik chwakore achwaka, ratil mar del bende ka obukore, gore agoya piny, atura, kata ni rema, kuma e fuon kata e chogo manyalo bedo nitiere kod chandruok kod kuot. Daktari, kini okuod mochop kama koro ng'ato nyalo neno, ma koro osechopo mabor koso ma nyalo bedo ni koro samoro nyabedo ni kama koro chako nene kuot no, nyabedo no dhi mabor. Samoro nyabedo ni pod en na kar kanyo. Koro kansa gi opogore kaka gi behave dend ng'ato. To ok ochuno ni kuot kabisa to sedhi, but thothne kuot neno, size neno, kosechopo mogik sentimita mainga 5 kama, onyalo dhiye, oboi kabisa, onyalo spread odhi kuonde moko. Mara nyisi gi mondo mi ine, mano nyiso ni osewuothe del, osebudhe del, koso nyalo be ni kor kochakore. Osebudhe del, gini ok chakre kaka wik manyoro, to ni kawuono, gino osekuot, odhi mos. Koro thoth ji, samo chako neno tielo makuot no, most likely sebedo kode kata mna kadhi dweche 6, dweche 7 kanyo. En odongo ga haraka moingo kansa moko gi, dweche 6 ya. Ngeni kansa moko ni wacho ni kata mna igni. To mar nyithindo ni odongo haraka. Dweche 6 kama osedongo bet maduong'. Kalure kod kaka del nyithindo bende dongo gi sechego, onyalo chwalore kendo onyalo kasore mapiyo kopogre kod kansa mamoko. To kendo aggressive odongo bet haraka kabisa molo machielo gi. En penj laktar, kik idhi mabor kata matin, waka uyoyo ka waduogo to wadhi nyime kod chenro ni. Seche mwaka uyoyo ni nyalo tudori kodwa e yor SMS, namba mar SMS en 236000, kik isud kata matin.
Nyasaye manyisore ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduoko nero kamano kod pak. Ma watimo Sabato chakre saa 2 mar okinyi. Yud gweth kod ngima manyien kuom Kristo kokalo kuom puonj koa kuom jotich Nyasaye. Sikie lamo, nyis Ruoth Jehova Nyasaye entie gi duoko maber ne ngimani. E chenro mar Injili ngima e Ramogi TV. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi. Ne antie. In bende? World Cup on Shabiki.com for the big. For the big. Opakro, anilonga ni Sarah Brenda, mono mi yud wenda ni kaka sikiza turmari, dimana *860*418#, to parie, Ramogi TV, en yaot mar jower duto. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Waseng'eyo kidienje mopogore opogore to tine ahinya de bede ni lokruok moro nitiere kabisa. En makon ko. Kaina mawango ni. Koina koro ma en ndudho mar chogo. Tok ne ko wuok kato donjo iye kendo donjo ko wuok kanach to joint to weya Mwanzo ni joint to komul joint koro dongo kabisa emo nya donjo piny kae modonjo nyaka joint to thoth gi chakore ga mana kar chong gi malo ka ai to kendo mor nitie milongo ni chondrosarcoma koro magi to cells ma no kama eno chalo mana ice cream to no kama to en gima oboloro kama koro ma bilongo ni chondrosarcoma embe eno donjo kar chogo kanyo modonjo ndudho ent wanene thoth ne kuom joma dongo kendo nene e nyiri ok ong'eny ahinya kuom jowuoyi to samoro banya yudo kata mana e wich e tok wang'i kanyo piny kanyo bo nya bede mang'eny onya bede chogo mar onding'i go be ok ong'eny ahinya ai to kendo ma yudo ka ng'eny koro nyiri gi jowuoyi en iluongo ni Ewing sarcoma en be owuok mana oko en thoth ne odongo gi oko to mae thoth gi emino ka nyathi chala ng'ama nigi malaria dende chwakore kabisa dende rumo kabisa to kende no spread kabisa to miyo nyathi bedo matu enwa nene nyiri gi joma chuo maromre to thoth ne ok ng'eny e pinje mar Afrika ka thoth ni nene pinje mar wazungu gi okibiro daktari ni kidienje adek gi ginyalo mako ng'ato ariyo kata adek gi tedichiel kosen ga en achiel Nyasaye bonge kaka onge joge ok onyami punishment meeting adek 3 in 1 en ga achiel 1 in 1 ma thoth ne ok nyalo yudo ni en ni ginywandore kuom giduto te adek daktari seche ma thoth ne wang'iyo ka gimako mana gichakore gi e choke bendo nyalo mako e chogo mar tielo mochako dhi e chogo samoro mar onding'i kosen en komako go kitene nego kikanyo thoth ne omako ga chogo achiel ai to dhi oboyi to jok moko banya yudo ni oyudo chogo achiel kaka mar owacho ni chogo mar bam nini onya mako kar chongi kanyo ai to i chogo kar ndudho ni odhi nyaka malo modhi kar hip joint kanyo koro chogo achiel onyalo spread e chogo to thoth ne owuok e chogo to donjo remo to dhie oboyi Teka ni ng'ato nitiere kod nyathi kata en nyathi ma wuoyi to nitiere kod thuolo mamalo mar yudo kidieny mar kansa mar choke ni koso ang'o manyalo chwale ang'o manyalo miyo ng'ato bedo e thuolo mamalo mar yude koro tuoche gi tinde ging'eny
To kaluwore gi jok mawacho ni risk factors, inyayudo ni jok ma kaka family u ka nitiere ng'ama nosebedo gi tuoche mag kansa gi, jawuodi nyayudo. Kata kisebedo gi kansa moko gi, kinyuolo nyathino nyayudo kansa moingo kansa jok ma pok obedo gi kansa. Nitiere gik moko ma kaka radiation bosebedo ni kelo tuo mar kansa ni kabisa, kata jok mosebedo chemotherapy. Radiation en kaka osiptende nitiere masin mar x-ray gi, masin mar scans gi, be ka in gi cells gi gin weak, titimo x-rays gi mang'eny, kata timo CT scanning mang'eny, nyalo miyo iyud kansa gi e yo mayot. To samoro nyabedo gi nitiere defected endi mag genes moko mabe, mago to kwa pime Afrika, ke pime pinje mag Ulaya, be nyalo miyo iyud kansa gi e yo mayot. To thoth nyithindo mayudo mine gi wacho ni an pok aneno kansa e family anyuola, an aonge kansa, to nyathini ema wakuongo yudo. Koro thoth ji be ok wane gima okelo, onge nyathi mosebedo ka ikete radiation kata ka nobedo kama radiation nitie. Awinjo kiwacho kacha ni samoro cells mag dend ng'ato weak, to samoro intiere thuolo mamalo mar tudruok kata bedo machiegni kod radiation, liet kata ler mar radiation mulna kar cells mar ng'ato ka bedo weak. Tiende ni ang'o motimore kata ang'o manyalo miyo cells mar ng'ato bedo weak? So cells nyalo bedo weak ne en onyuoli kamano. Ma en gima inyalo nyuol godo ng'ato. En gima inyuol go ng'ato. To jogido ni ok giyud ga kansa achiel, inyalo giyudo kansa mar chogo, giyudo kansa kata mar wich, giyudo kata mana kansa mar ng'ut iluongo ni thyroid, giyudo ni kansa oyudo kata mar breast. Koro ni gin jok manyalo yudo kansa mopogore. Mondo ka jok moko yudo ni oyudo kansa mang'eny, to jok moko bok yud kansa. To nyaka nyuolo e family ng'at achiel ma kansa gi ng'eny, to jok moko go to be bera. Maiso ni en gimoro ma pok understand, pok wang'eyo ni oa kanyo. Man is the right word, pok understand kansa moromo. Mano ka pod en tuo masanie ong'eny, ok wang'e ni ng'ane nyayude, ng'ane boyudo mane. Ng'ato yudo ni madho kong'o to koyud kansa. Ng'ato ok madh kong'o to yudo kansa mar jokong'o. Ng'ato ok madh ndawa to yudo kansa. Ng'ato be madho ndawa ma pile to bok oyudi. Koro ni to gini en ang'o to aga kure. Yudo ni ng'ato be onge family ng'ama osebedo gi kansa mar tuno to ng'ato yude. To ng'ato yudo ni en osebedo dak en gi ngima maber malich, otimo exercise to pod oyude. Ng'ato be en onge gima otimo maber, to gino koyudi. Koro opogore. En tuo ma pok wawinjo mwang'eyo riekone mang'eny. Emomino ka omako ji opogore, omiyo nyalo mako ng'ata. Daktari, antiere kod penjo moro ka to mana kaka iwacho ni onyalo mako ng'ata. Nyocha ni wantiere kod case moro mayudo ni miyo no notemo rito joge mokalo, ma kata kapo nono ni en alode, od gidwa ni gichama alode, olembe, gidwa ni gichiem maber. Kaito gikone miyo ni noyudo tuo mar kansa. Nitiere kaka nobuogo joge mokalo, mowacho ni ere kaka mama ni ok madh kong'o, mama ni chiemo maber, nitiere kaka oritore obedo nang'o. Tiende ni en gima nyalo mako ng'ata e sa asaya. To miyo cells gi mano miyo kaka sanie e research madhi mbele kata thieth madhi mbele ok wathiedh kansa, wathiedho cells mokelo kansa. Nikech cell nicha mami medo kansa no, kwanyalo ng'eye maber kabisa gimomiyo nobedo weak moloso kansa no, then thieth ni bedo mayot. Chon wathiedho ni in gi breast no, en kansa e thundi no, wanathiedho breast cancer. Koro nwakawo ni ng'ata nigi breast cancer, en the same. Kansa gi opogore kata na breast no. Tire kod wach no ayudo ote moro mowuok na kuom ni dwani wane godo ang'o. Ok wadwa ni wabuogo kabisa. To ma en chogo mar gine. Koro kansa nyalo chamo choki maloke kamae, moketh chogo kabisa, oketh mocham. Koro ma en kansa ma very advanced. Mano ka koro obo chogo go chamo mo obo kabisa. Bote moro bende ayudo kama wacho kacha ni kapo nono ni penjna laktar ka bade ile kar ka kumbone, mano en kar chogo, ma bende en kar joint, mano nyiso ni ang'o oja higni 39. De bede ni mago gin ranyisi moro ni koso koro koye momake moko nego bed ni make nego wabeda beda. Mano koye momake nikech thoth ne bedo en ni okuot. Koro kama ili nyabedo allergy, nyabedo gik mang'eny, to ber mondo ine laktar ma in go machiegni mondo chekni. To thoth kansa biro ka kanyo bedo makuot, en kuot ma medora ameda to bang'e ka koro chako timo rami. Daktari mai wacho ni onyalo chamo choke ma onya chamo. Koro ma en x mangiso ka kansa chamo chogo kabisa. Seche mochopo ka ni be ng'ato nyalo bedo mangima daktari? Ng'ato nyalo bedo mangima, lakini
ok inya bedo mangima kabisa kata thiedhe koro ber nikech ma ng'ama koro tuo kabisa en ng'ama koro tuo kabisa. E seche ma iseneno ranyisi mane ileronwa kacha ma samoro nyathi dende sika racha dende kenga kaeto samoro bende notugo to po mana ka choke ne obwasore tien choke ne otur kineno ranyisi gi 3 4 5 onego beni idhi ir laktar pimnwa kaka itimo pimo mondo ming'ini ma to en kansa ma to ok en kansa. Koro mokwongo nyaka idhi mondo laktar opimi ma laktar ong'i nikech kansa nyalo chalo gi tuoche mopogore opogore. Koro laktar kosepimi nikech laktar obedo train koro kono ka mokuot no mokwongo itimo ga x-ray. Itimo x-ray nikech x-ray en gima yudo yot. Hospitende wa ma sirikal kata mana private thoth gin gi x-ray. Koro x-ray bo nyisowa ang'o ma dhi mbele e chogo. So yo mwanya neno go i chogo en picha mar x-ray. Koro picha mar x-ray bo nyisowa ni chogo chal kama en gi kuot moro kata ok en gi kuot moro. Gima nitie iye no en infection koso en nya bedo kaka kansa. Nitie kaka gik moko aneno e picha mar x-ray onya nyiso ni kae nya bedo ni kansa. To mano pok oromo. Step mar ariyo en ni koro wakawo ring'o matin miluongo ni biopsy. Koro nitie dakteche ma iluongo ni surgeon. To thoth iluongo ni orthopedic nikech orthopedic en doctor ma tije en tij chogo, somo chogo. Koro nya golo ring'o matin itere laboratory ma laktar ma pathologist ong'inwa maber mong'e ni okay, cells maneno gi ok gin cells ma normal, gin abnormal to gichalo kaka kansa. Koro gin trained. Kokwa tieko mano koro wasetimo gimiluongo ni diagnosis. Aeto ing'eyo ni to se landore koso podi. Koro mano itimie CT scan, wang'iyo kori, nyaka wang'e ni to lungs gi obo megi ber. Aeto bang'e no watimo kendo MRI. MRI wang'iyo ni to kama kansa no chakore odonjo kabisa koso podi. MRI ni manyangiso maber. Koro nyangiso kaka kansa no donjo machiegni gi lerche mag remogi. Kamano to wanyang'iyo dend te gi scan miluongo ni bone scan. Tinde en Kenyatta University Hospital kata Aga Khan Hospital ma Nairobi. Koro kuonde minyatime bone scan. Koro bone scan no nyangiso wa choke tete tete nikech kan wacho no nyawuok. Mama en mana mar bone scan ni mana choke. Choke mana kaka nyinga wacho ni bone scan. Koro kosetim mano samo nyatimo PET scan kanitie. Koro mano miyo wa stage wang'e ni koro wan gi stage makama. Thieth miyudo bot luwore gi stage mar kama wayudiego. Koro stage mokwongo en kaka ok ochakore pod e chogo. Stage mar ariyo koro chako wuok. Stage mar adek to koro sewuok kata dhi e chogo no oa kama entie no modhi kama chielo. Stage mar ang'wen to koro osedhi oboyo dhi funde moko machielo. Mama no wanyalo yudo ko tim PET scan. Utimo PET scan, bone scan, tata CT scan be pod nyatime. Koro gin gik masani osiptende ma sirikal kaka mar referral hospital nyalo timo test gi. Nikech wan gi pathologist kuro, wan gi CT scan kuro. Osiptende moko be nigi MRI. Adwa naduoki e gwenge wa mag Kaluo. Ng'ato chiche to onego beni timo ne tests gi duto to onego beni samoro timo ne ng'ato x-ray mabede sani to koro thothne nitiere siptende wa CT scan kata MRI, PET scan. Gwenge wa mag Kaluo kidienje mag nonro gi bende nitiere nyalo yudore mayot koso? Ginyalo yudore mayot ne kaka New Nyanza nigi test gi te. Magi masani New Nyanza onge go en na bone scan to gi PET scan. Hapa ni kata MRI gi onge go. To MRI pod nya yude private hospitals ma ni Kisumo go. Homa Bay hapa ni okange maber hapa ni nyabiro gi CT scan. CT scan otero hospitende mag referral gi mang'eny. Biopsy wan gi surgeons nyaka orthopedic manyalo timo test go. To nitie lakteche manyalo ng'iyo mang'isi ni mae kaluwore gi pim gi te wanyayudo ni en kansa. New Nyanza sani gin gi cancer center mantiere oncologist ni kanyo kendo nitie oncologist Aga Khan be. Oncologist be nitiere kanye Kisi. Koro siptende gi te nigi oncologist manyalo konyo. Kata sia waloso waduose bedo kwa wuoyo mondo wateruru thieth mar kansa siaya odotero thieth mar kansa ni be kanye Migori mondo jothuru wabe obed ni nya yudo oncologist nyalo ga bedo ka konyogi. Ero kamana ahinya. To chal mar thieth ka wera gi thieth mondi chal mar nengo mar timo test gi nyalo bedo pesa di kuom ranyisi kanyalo kawo biopsy kata PET scan kata CT kachiel kod MRI nyalo kawo ng'ato pesa. Koro mae kuma NHIF bire nikech kin gi NHIF to NHIF nyalo kawo ni test mag biopsy. To kionge gi NHIF kin gi insurance be nyalo chulo ni. To kichulo kendi biopsy nya bedo 10,000 dhi nyaka 20,000. CT scan mar kori nya bedo kar 15,000. Mar nya bedo 15,000 mar 30. MRI nya bedo kar 20,000. Bone scan
en 30,000. PET scan en 40,000. To kingi NHIF nyachulo ni gigi te. Erokamano. Koro NHIF en 6,000 auchiel. To test kitete en 200,000. Koro 6,000 no nyalo chulo ni 200 gite. Donguno kwa konyo. Okonyo mang'eny. Wabro wuoye kwase ka oyueyo nikech waka oyueyo wayudi e weche manyien e yo machuo kae to bang'e no kamwa gikeno ema chako godo. Kik wiwili kidieny mogik ibudo thuolo mondo mi penj laktar, omiyo kik idhi mabor kata matin kik isudi. This December, drama. Have you told them about your marriage? I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. I love you so much. Comedy. Look at this one. Unacheka na una meno mbili. Music and so much more. Did you know you pay for more water when you buy regular softener instead of Downy concentrate? Downy is more concentrated, so just 1 liter can freshen and soften as many clothes as 2.5 liters regular softener. Don't pay for more water, pay for all-day freshness. I'm a nursing student at KMTC Kitale. I've always desired to take care of the sick and such kind of a thing. So I think it was inborn. What Robai was doing is a form of a healing process. This is the kind of attitude that we would like to see, even for those who have already completed training. Dancing is also very much inborn. The inspiration is just natural. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ng'enji ong'eni kitungu saumu ichame mana e coast kocha. Ma nigi ndalo tielo be kata kene to osegolo wala tielo ma centimeter madhi aboro matiende ni odwaro chiemo. Koro one link every stakeholder mwaparo ni ntiere gi goodwill to gi any advantage to the farmer. Every time I top up using Airtel Money, napatiwa 25% extra airtime. Enjoy 25% extra airtime or data every time you top up or buy a bundle via Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Kwa majina naitwa Tobias Ugo, mimi ni mkazi wa Bondo. Nimekuwa nikishiriki mchezo wa Shabiki, hatimaye nikaibuka mshindi. Ningependa kuhimiza Wakenya wenzangu wazidi kucheza mchezo wa ukweli. Hii pesa na panga kulipa na ufi na ingine kusaidia na wazazi. Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. My heart is aching. My heart is paining at the thought that I'm standing here to impeach or to support a motion to impeach one of my own or a fellow woman. MCAs Mameru Chakogoyo Mbulu mar golo ya PC Governor mar County no Kawira Mwangaza. Our public education awareness is geared towards making the Kenyan know that participating in that is just making health very expensive. Duol mar EACC timo nonro ne hospitende 10 ma itudo gi mibadhi mag yako omenda ya gucho kumba mar NHIF.
Nonro mogol gi duol mar EPRA yango ni onge lokruok mobedo e nengo modhi e thuolo mar dwe achiel mokalo. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Chieng ma bende olony mokalo e thieth mar kansa e kidienje mopogore opogore, kitiyo kod radiology kaachiel kod chemotherapy kaachiel kod yore mag bero kod mago duto te. Daktari ka ai makora dwani wadonj go e kidienje machielo weche mag thieth mag kansa mag choke. Osetim biopsy, osetim x-ray, osetim CT scan, osetim PET ma iyudo ni ma ato en kansa. Wamula ne weche mag thieth mana matin nono. Thieth mar kansa mar choke ni en kuonde ariyo. Ka kansa osewuok modhi obo kata odhi kamoro fuonde moro, koro waluongo ni en stage 4. Koro thieth en mondo timang'o ogaye. Koro kwa thiedhi ni itieko kansa ni te, en mana mar ogaye. To ka kansa pod ni kanyo, koro thiedhe mondo timang'o mondo ogole mondo timni nade orum kabisa. Koro ambo miyo ka example, ma en kansa mar nyakoni, koro ma kansa mane nitie tiende, ma en chonge. Koro gimitimo en ni mondo igol kansa dend ng'ato timang'o, ing'ado mata igolo. Koro isono nyithindo kata nyiri matindo kata yowuoyi mawuotho mana gang'owa crutches nikech kansa nogol. Koro mane kaka nitiedhe chon, to pata Afrika ka pod wathiedho kamano. Nyakoni bende nigi kansa e lwete, mano ong'ado lwete gi karka kuma kansa nodhi nikech ne pok odhi kamoro amora. Koro tinde ujuzi to gi kaka thieth oselokore. Koro kin gi kansa kaka nyakoni, koro kaka ma kansa nitie no tigolo aito iketo chuma. Koro ma en tielo ma ber, to ma kama kansa nitie, koro ng'ato nyalo wuotho. Koro iluongo ni spare the limb, limb sparing operation. Koro thieth masani dwaro ni ka ber kabisa to konego gol tiend ng'ama tin, nikech sama ogol tiendi no ibedo rang'ol. Sama ibedo rang'ol ok nyal ringo, in gi frustration, in gi self esteem dhi piny, mobility mari bedo matek. To ing'e ni joma tindo gidwa dhi miel, gidwa dhi timo ma, gidwa ni gitugi, koro ok onyal timo gigi ka en gi tielo achiel. Pinje mang'eny sani itimo, kata pinje mag Afrika ujuzi gi samoro pok wayudo kabisa. Koro thoth ji pod wan ka, to mos mos wabiro ka mondo koro gol kanyo. Koro ma kosetimni, aito mar ariyo en chemotherapy. Ma chemotherapy ni en nyaka bede ga beda nyaka mede, nikech samoro nyabiro ni wasegolo ka mwagole, to waparo ni test mwatimo mar PET, bone scan, scan gi onge gima neno. Koro wan waparo ni onge gima neno. To research oseng'iso ni kata ka onge, PET scan ok en 100%, CT scan pod ok en 100%. Kata kwa yudo ka onge gimoro kabisa kabisa, nyaka med chemotherapy. Mondo ka nitie moro mane opondo yie kucho mok waneno no, to chemotherapy no ditimo nade? Otieke. To chemotherapy mimiyo gen ga chemotherapy ma kelo ji bedo matuo kabisa, nikech tuo mar kansa mar choke ni inya thiedh ng'ato machang. Kansa nitie tinde thieth nowacho ni kar nus kadhi dweche chemotherapy 3, nikech imiye wik adek. Koro mi chemotherapy mokwongo ma korom gi ma, to mondo oduoge morom kama. Koro ing'eni korom kama anyalo golo chogo ni mondo aket chuma ni. To koduong' ahinya mosechopo kae, mondo agole maket chogo bedo matek. Koro mondo tim ma, nyaka mi chemotherapy moduoge matin. Kosebedo matin, aito agolo kama tin, aito aketo chuma. Koro mane thieth matin. Koro ichako gi chemotherapy, operation, miketo chuma, aito ichako imedo chemotherapy bang'e. To koyud kosedhi mosechopo e chogo, to koro obo, koro wanyalo miya chemotherapy mondo okel ma matin, to gi mosedonjo kumodhiye no be chemotherapy othiedhi, to mana mondo gaye. Samoro inyalo ni watimo radiation binyatim, thieth mar stima mar radiation binyatim kanyo kaluwore samoro en gi rem, to osedhi kama machielo. Kata iyudo ka chogo tur, to koro ok wanyal timo operation,
or ok wanyal thiedhi mwachangi koro wagayo symptoms koro wagayo mana complication mantie koro wanya tiyo gi radiotherapy be. Inyalo tudori kodwa kokalo e line mar simu menene TV mari mondo in bende yud thuolo mar penjo laktar penjo moro amora ma dibed godo kotenore kod kansa mar choke. Wantiere kidieny mar thieth, daktari opimonwa kacha ni chon ne en ga gima ni ng'ada kaka iwe neno ng'ade no to sani thieth chako kod chemotherapy kae to bang'e inyalo ng'i kaka inyalo ket chuma. Daktari, seche ma osetim ne ng'ato chemotherapy ma bede samoro oket kata chuma ni nikech wach ni ka ai kuma thieth ochomo mapani ma bedo bet ber saidi ma koro ibara tielo kae to ka chogo marach cha imigolo tirwako chuma kabisa kitwanga tielo mibeda gi tiendi ni koro inyalo wuotho kode inyalo timo gik motimo lakini ok en 100% lakini in gi tielo ok ni koro in gi tielo achiel koro wami pod in gi tielo ariyo to konya bedo 100%. Ayudo temo wuok kuom Marichui wacho na kacha ni an Marichui penje na laktar ni to kansa mar choke gi bende gin gigo ma inyalo yudo kuom anyuola ni semule sapa ni Marichui samoro no kuinjo kanyo moro inyalo lero ne mana matin. Inyalo yudo anyuola ni anyuola ni ng'ato ni kode inyalo yude yo mayot. Daktari, pimna ni seche ma ng'ato yudo thieth osetim nonro osetim biopsy mo oyunetiere kod kansa mar chogo itimo thieth ere kaka onego beni rito jatuo mantiere ma yudo thieth mar kansa mar choke. Koro chemotherapy wacho ni en thieth ma yotegno kabisa. Koro chemotherapy to gi jok matindo ing'eni ng'ato kaka in Ruth sani ka mi yath ma mi uyi ni lalte mobed kaka kipara mara ni ibo winjo nade nyaka ibed ka en ng'ama nyako. Aito mar ariyo appetite lalga kabisa nikech samumi chemotherapy no ng'ato nyalo ng'ok kabisa. Appetite lal kuom wig achiel obedo mol koro gidwaro a lot of support. Mar adek gidwaro chiemo maber, chiemo ma ido ka sama iyo gi chemotherapy gibedo gi acid mang'eny e dendgi koro ido ka chunye lokore haraka samoro chemotherapy no nyalo wang'o yie kuchicho, nyalo wang'o kama chiemo kale, nyalo wang'o yie kuchicho. Mantie chiemo moko kama ng'eny gi mafuta gi ok ginyal chamo. Appetite lal kuom ndalo 3-4 anto ndalo koro onego kaber to week ka week kata bang' wig ariyo gicheko cells magi wa make sure ni cells go timore nade beyo ma ok gitimang'o immunity nege ok dogma. Koro gi ariyo manoga complication e chemotherapy ni en ginyabedo gi nyarok gi nyalo kethore kata immunity ge nyalo rumo. Daktari, wadwa ni wang'e ne yore ma kapono ni nitiere minyalo geng' godo kansa mar choke. Koro geng'o kansa mar choke gi en ni wacho ni kansa gi nyalo biro ka e familia. Koro kaka familia nigi kansa gi koro nego bed ni gitimo negi follow up kabisa mana achiel. Mar ariyo onego bed ni radiation ok ng'ato onego bed ni ji bedo gi ler mag radiation mapok nitie kuonde ma masinde loso mag radiation, nitie jok ma tiyo kuonde ma radiation gi nitiere kuom ranyisi kaka jok ma dakteche mag radiologists kata jok ma timo nega ji piche gi mar x-ray gi kanye ma radiation ng'eny ahinya. Pinje ma oko gin gik miluongo ni nuclear reactors kata nuclear plant magi kuonde ma ilose stima koa kuonde mag radiation ilosago koro kuonde go nyabedo gi leakage to maka radiation mang'eny koro ka gi leak onge ng'abo neno nyalo kelo accidents go. Mara adek en ni mama kata baba kata ng'ama ng'iyo nyithindo onego bed gi makini kabisa ni nyathi kineno ka nyathi tiendo kuot kata kineno ka nyathi ling'o kata ka nyathi ineno ka dende dhi adhiya tipimo malaria typhoid ok yud onego pime kansa gi bondong'e. Ma en gima onego bed ni ji duto te timo onego bed ni wang'eyo ni tuo ni nitie ka onge maka to wanyalo bedo kode koro onego wang'iye. Erokamano nyelero no maber mokalo. Ayudo tema chelo ka bende mapenjo kacha wach mar choke ma ilogi apani onego bed ni kwe donge nikech aneno ka ng'ato bedo wacho na ka ani etire kod chandruok e toke ka gima owinjo kudni moro ka wuotho e lumbru e choke mane dier ng'e mano de bed ni gimoro rach kode koso. Ok inyal blame jogi ji tindo luor kabisa nikech tuoche gi ji oluoro. Ing'eni ko ng'isi ni in gi kansa ineno mna ni ngima ni orumo kabisa. Koro ka ng'ato nigi tuoche moparo ni nyalo bedo kansa kata en gi buok
ber mondo odhi e laktar mashinde gi tin nitie minya pimigo ma laktar pima ng'eni onge kansa ka nikech tuoche ng'eny. Ng'eno nding gima tero ji osiptal kabisa gimomiyo ji tiyo gi tablet mag painkillers en piny tetete en tuo mar onding mar remo. Onding no nyarami e kuom gik mang'eny kata mana bet nyalo kele, wuotho nyalo kele, dhi e puodho nyalo kelo nding. Jok madongo nigi tuo mar arthritis kelo nding. Koro nyalo wacho ni mondo mi otim nang'o? Thothne nyalo bedo arthritis to koro nyaka wang'i jowuot wa nyithindwa gi nikech nyithindogi gin busy body, giringo kuonde te, gik moko timogi to mako kobadhe. To thoth nyithindo mwaneno gi nyithindo mosebedo gi tuo gi to kata mana jonyuol gi nyicho kote mang'o ong'eyo. Nyithindo samoro temo timo ang'o koneno gik makamage dendgi gipondo nikech giluor ni jonyuol botimo gi nade bodhaw kata bogone ni nyicha ng'isi ni kik idhi tugi to in idhi tugo. Koro ne wabedo osiepe gi nyithindwa mondo wang'i dendgi kik opande, ng'is gin ka en gi gik makama kik opande. Aeto jopuonje be ber ka tinde government yudo yo makaka kansa ni tinde ng'enyo chak puonjo kata mana wach kansa gi e primary school, e secondary school mondo ji ong'e tuoche gi nikech kibiro chon tithiedhi michangi, kibiro late to wagaya. Pono ni ng'ato dwa tudore kodi daktari, yani tidu setimo gigi ma iwacho ni kibiro late to wagaya. Pono ni ng'ato dwa tudore kodi yudi nang'o daktari? Inya yuda Kenyatta National Hospital, Doctors Plaza number 46. Kata mana Kenyatta Cancer Center. Koro ka ng'ato dwa biro to bia Kenyatta Doctors Plaza kata mana Kenyatta Hospital ibo yudo kuonde gote. Erokamano. Erokamano ahinya. Adwoko erokamano makende. Ageno ni ka Nyasaye oloso thuolo machielo tibo miwa thuolo kendo wago mbaka kotenore kod tuoche mopogore opogore machando ogandawa. Erokamano Ruth. Erokamano ahinya. Mano en Dr. Chieng'. Thothne wadendega ni our oncologist. Olonya mokalo kendo ka ponono nitiere kod chandruok tinyalo nene kaka iwinjo wachono. To mana kaka daktari owacho abro mana nuo kanyo ni wabed osiepe nyithindo, wang'e nyithindo, wanon gi ponono ni neno ka gimoro kote dende ahinya e chonge machiegni kod tiende ne ng'iya ni gini malong'o to ka ber to tere osiptal nikech chako chon ber molodhi ajuoga. Matayo chendo ni en Andruth Otieno. Erokamano makende ne jogo picha mawa. Erokamano nya director marwa Philip. Erokamano nya producer marwa Pape Chokot kaachiel kod in jahera mar chendo ni kuom bedo koda e thuolo no oriti masani.